Kawadhi nyime bende wayudo ni maneno gai mar doho ma pacho kae David Maraga owacho ni ne odhi e piny Tanzania mar ne chung kod osiepne Tundu Lissu ma bende en jatend duond bura makwedo piny owacho ma Tanzania e bura ma bende nomakne doho e pinyno. Maraga okwedo weche maliekore ni limbe mar e piny Tanzania notudre kod wechego mag siasa. Okwedo weche ma bende liekore ni nodhi donjore kod siasa mag piny Tanzania, wach ma bende nomiyo mak jakene ratich oganda e pacho kae Boniface Mwangi kod Agatha Atuhaire ma bende wuok e piny Uganda kendo ne odinegi kuom ndalo matin kapok ne owegi thuolo. Boniface Mwangi alienda Tanzania. Mimi pia nilienda Tanzania. Nilikutana na yeye Dar es Salaam. Furaha yetu ni kwamba ameachiliwa, hata kama alikuwa ameachiliwa kwa njia ambao ni ya kutatanisha, na vile tuliona kwa media ni kama alikuwa ameuturumiwa, lakini aliachiliwa. Kitu muhimu ni kwamba ameachiliwa. Na sababu ya kwenda Tanzania sio ati ni kufuruga amani yao, tuna haja na hiyo. Tulienda tu kujiunga pamoja na kufanya ile solidarity kwa kiongozi wa upinzani katika nchi ya Tanzania ambao anapigania haki ya nchi sao kama nchi zote. Maraga oramo ni piny Tanzania nyaka to koro chiw luor ne chik mar demokrasia ka ochiwo thuolo ne jochung' duto mondo lar kombe ma bende gidwaro kendo miyo jopiny thuolo mar yiero jotelo ma gidwaro maonge luoro mora mora. Kama hakuna demokrasia Uganda, Tanzania na jirani zetu wote, we all get affected. Kwa hivyo kwenda kwetu hapo ni kujumuika na wale wenzetu ambao wanataka haki itendeke, uchaguzi ufanywe wa haki, ambao kila mmoja ambao anataka uongozi apewe nafasi ya kupigania wananchi waamue. That is our mission. It was nothing else. We have no interest to fight the government of Tanzania or any other government. It is not our business. What we want is just open and fair, the competitive election that enables everybody to play his role. That's all. Maraga bende owacho ni entiere lai manyime lwenya kedo gi weche mag mibadhi ka bende onyiso dwaro mare mar biro laro koma mar tend piny e yiero mar higa mar 2027 ka omedo ni chenro mag dongruoge maonge kanyakla gi apisa mag sirikal ma jo mibadhi ema duono mwandu mantiere e pacho kae. Maraga ne owacho magi ka bende ne entiere kaunti ma Kwale. Ka watieko weche